dango Evans ka entiere ye kata gi jong'anyo. Erokamano. King'iyo katiba article 37 tok mano pod wan gi chike moko manyisowa kaka ng'anyo onego bed ni itimore. Wantie gi sheria miluongo ni Public Order Act. Public Order Act kanyo nyisowa ni ng'ato ka ng'ato ei ng'anyo kanyo nigi gima onego bed ni otimo. Japiny wawach ni kaka an kadhi e ng'anyo onego bed ni ka wapango ng'anyo. Sheria wacho ni, chik wacho ni onego bed ni wachiwo notification, wanyiso polis ni tarik makama wabro dhi e ng'anyo. Gimomiyo wanyiso polis en ni polis ochung' ne arita kwe. Manyiso ni obila koro bro pango ni tarik makama ei Kisumo ndara machal kama ng'anyo bro bete. Koro polis ng'iyo ni odhi chiwo arita kwe ne joma nie ng'anyo to gi kata jok moko mopogore manyalo biro ni mondo oiny joma nie ng'anyo. Manyiso ni polis chiwo arita kwe ne jok matimo ng'anyo, jok manie ng'anyo kata jok moko mopogore manyalo biro ni mondo monj jok manie ng'anyo. Mar ariyo, abila be tije man kanyo en ng'iyo ni joma nie ng'anyo gi be nitie jok moko ma dhi weyo ng'anyo mane koro ne gitimo ni kata mondo kwal kata oketh gik jopiny. To ka giketho gigo, obila onego bed ni mako ng'ama otimo kamano kasto ikawo ne sheria, itere e court